Kawachako twak. Wacho ni ladies first. Gine magi wacho kamano gi dho Kizungu. Pauline Machiegni. Erokamano ahinya. Yes. Erokamano kuom rwaka ka. Erokamano. An iluonga ni Pauline Owoko. Achung' ikom mar Women Rep ma Siaya County. To asebedi siasa aming'a. Siasa nachako chon kapodi an nyako matin. To aseneno kaka gik moko timore. To wach manyocho timore nwa Homa Bay. No ken wach maber. Nogowa ma wan jok maninego. Ma kipenja mano no ken political violence. Mano ne nek. To gima kamano okonego bed ni timore I demokrasia ma wan go sani. Wan anyuola joluo wasebedo I lain ma mbele kawa manyo demokrasia mondo ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar wacho gimonyalo wacho, ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar keto mar wacho gik ma gibro timo n'oganda. Omiyo ji te onego bed gi thuolo mar loso goganda. Wach mar ni ka ji odhi Homa Bay to ok dwani gidonjo Homa Bay igogi, mano tim mar wich kuot kendo en tim marach kendo akiana wach nang'o. Jaluo nego jaluo ok donjna. Mano tim mar wich kuot ma nyaka kwed kabisa. Alright. Kendo jotend Homa Bay onego gibed gi wich kuot kabisa. Kendo onego gibi oko ka gi kwa werruok kendo gi kwa ng'wono nikech gima ne gitimo ne en tim marach mok nyal yie ni tim makamano timre I Kenya masani manigi demokrasia moyaw ni ji te mondo ng'ato ka ng'ato wach gima dwa wacho mondo jopiny oyier ng'ama gidwa yiero nikech mane siasa. Alright.